ma imiyowa ok nyal konyo nyithindo te. Mostly kaka koro kaka wan jo Kibra. Ing'eni Kibra en slum. Chuno ga mbunge wa ma seche moko enda kotiyo nyaka gi pesa mowuok e mfuke nikech en ng'ama ohero somo. To kodwar ga ni nyathi bet ot nikech ok onyal yudo pesa ma teri skul. Koro yudo ka pesa no ok rom kabisa, ok nyal romo nyithindo nikech cases mag joma yuto gi ni piny ni mbele sana kaka Kibra constituency. Yes. Koro gin kony margi wang' wach ni koro nyalo bedo kanye koso kanye ma koro iloso gi joma moko mondo kanye ma koro iyudo ka chuno koro mbunge mar area nyaka bed ng'ama nigi network maber kaka marwa. En ng'ama no chako lonyo weche mag somo kata ka pok obedo mbunge. Tiyudo ka nopuonjo kata ka mkunji nitiere nyithindo mang'eny sana manopuonjo omanyo scholarships oko. Koro okay, en shida but kuome en gi lony kabisa mar konyo nyithindo mondo endelea gi somo. Nitiere ng'ato ma bende penjo kae. Owacho ni nitiere kuonde mamoko miyudo ka nyathi achiel oyudo kata bursaries abich. Ang'o miyo mago timore to ere kaka inyalo tiek weche ma kamago? Okay, mano timore kaluwore gi maybe joma timo vetting kama wako kin, kok gin kin. Nikech onego bed ni nyathi ng'ata tuseme kama ka un kata in janyuol in gi nyithindo 4 to watimo